Apisa moro mar okwach kich omako e boma ma Thika bang' goyo risasi kendo onego joriemb bodaboda moko ariyo e tesend obila ma Makongeni bang' masira mar apaya mojuko nyamburko mare gi apiko. Joneno wacho ni apisano mayango ni ne omer e sach masirano nobawo lisasi kendo onego jo bodaboda go ma johigni 38 gi 39. Bang'e jopiny nowang'o nyamburko mare. Tend obila ma Thika oyango masirano kendo oyango ni nonro sani dhi nyime. Pikipiki yake akaiangusha. Sisi ali hata kama tu ni askari, hata kama ni askari, kama kuna uwezekano, mimi hiyo kitu nasema yule mtu ako na makosa, kama ni huyo wa pikipiki. Wa pikipiki tukiambiwa tuleteeni, tutalete. Sisi ni watu wa pikipiki, tukiambiwa mtu wenyu ndio ako na makosa tutalete. Lakini askari akiwa ni yeye ndio ako na makosa, sheria iko.